Rowere mokne 700 mosebedo ka somo dhok mar Jerman. Chenro maitayo gi piny Kenya komakore gi piny mar Jerman e mbalariany ma Tom Mboya kaunti ma Bay ikore mar timo penjgi mogik mabiro miyo gi thuolo mar dhi manyo tije sectors mopogore opogore pinje maoko. Ali Abich nigi ler. Piny owacho komakore kod piny mar Jerman ne okelo chenro mar tiegruok e wacho dho Jerman, chenro ma osebedo ka dhi nyime e mbalariany ma Tom Mboya kendo osebedo ka itayo gi apis jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo. Rowere 1,400 mathoth giwuok e familia ma yuto gi piny ne ochako somo dho Jerman higa mokalo ka sani madirom 700 makoro ikore mar timo penj margi mogik. Chenro mar Raymond wacho ni gete konyo tieko nok mag tije e kind rowere e piny Kenya. Nitie tije ma bende itimo ka ng'ato dhi e piny ma oko. So wan gi tudruok makende kaka Kenya to gi piny mar Germany. Germany nigi rem mag joma nyalo konyo gi tije mang'eny. Omiyo wang'iyo ni to jo Kenya ma oikore manigi somo kata lony ma piny mar Germany dwaro omi tiegruok makare mondo gidhiyo. Okone jopuonjre go ka okalo penj margi mogik, to sirikal oseketo okenge mowinjore mar biro terogi e pinje maoko ni tije sectors mopogore, ka wacho ni chenrono bende geto tieko tim moro mar tero rowere e pinje maoko e tok chik ka gitimo tije ma ok owinjore. Ka gikadho to biro miyogi kinde kata thuolo mar dhi Germany e yore kata e tije mopogore opogore kaluwore gi yiero mar ng'ato to gi dwaro manitiere e piny mar Germany. Nitiere jo mang'eny ma sani luorore ka gisekawogi giterogi e pinje maoko to giketogi e yore mag kata weche mag maundu. So en kwayowa ni ng'ata ma diher dhi oko kaluwore gi lwasi maber ma President Ruto okelo nyaka oluw yo mar ratiro. Wan gi State Department mar Labor, wan gi State Department mar Diaspora Affairs. Jagoro mongirore e migawo mochung'ne weche mag pinje maoko Roslyn Njogu wacho ni piny Kenya ne oseketo winjruok kod piny mar Jerman mar tero rowere e pinyno e tije mopogore bang' ka gisetieko tiegruok margi. Last year, a team that I led negotiated and signed the agreement between Kenya and Germany for labor mobility, as well as Kenya and Austria, which are both German-speaking countries. And one of the challenges we've had in having Kenyans take up opportunities in these two countries and Switzerland as well has been Kenyans' capacity or competencies in speaking German language. So what is being done here at Tom Mboya University really speaks to address that problem. Rowere ma osebedo chenro no wacho ni gin kod geno mayudo tije pinje maoko bang' ka gisetieko chenro no. It's definitely a great feeling, since this stands as a great opportunity to us now. Right here, we might not be having the jobs, but we believe that abroad there are very great opportunities. Tunajitayarisha kwa mtihani wetu wa mwisho. Kupitia hii programu naona kuna nuru mbele yetu. Mae ndiye achiel kuom chenro ma sirikal mar piny Kenya timo mar konyo e kedo konok mag tije kind rowere. Jopuonjre ma osebedo ka somo dho Jerman e Tom Mboya University kaendi wacho ni giikore ne penj mogik ka koro giikore mondo mi gidhi gimany tije pinje maoko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.